demokrasia. Biye gi wach. An gima nyalo wacho ne mokwongo an iluonga Calvin Sokoth mong'ere sana en geto president kata mwana soja wa Raila Odinga. An gima nyalo wacho ne Ken Ondiek. Ken Ondiek gin joma go siasa gasira gi feelings. Then gin gi joma nigi self interest margi kwa sababu Ken Ondiek ni emo manya kawane maandamano mar Sufria Guluth Kuon. Ma kendo manya ni Gaucho bi mondo obede sirikal duong mondo watiuru kanyakla. Mato na nyiso Ken Ondiek ni an ng'ama timo na decision ma amua ne decision en ng'ata achiel wan joluwan gi kiongozi achiel men Raila Odinga. Ko wacho ni wadonjo to wadonjo, ko dagi ni poro tingo sufria wiwa to watingo sufria wiwa. Ineno sani otimore mwadonjo sirikal kuro mondo ongana Ondiek gini. Kendo kwa donjo ni tip mogi ke dhot bapo kwa donjo kata to Ondiek osaringo gonduru kendo dwa chako chama moro. Maisuru Ondiek gine jo moko jo siasa moko ma sama nitiere crisis to gichiemo maber, especially sama joluo moko ni kocha chande gore kocha motingo sufria wiwa timiyo gi mnungo maber. Giwuotho go ni koro giero sirikal no kabisa kendo gi defend kendo gitimore ni wane mwarachi. Sama wadonjo ni titap to nyiso koro ni salary margi manye chulo gi maber, allowances mane ng'eny koro duok piny. Koro sama oseduok allowance gi piny koro giringo kendo ne gidwa chako chama moro mar kelo revolution in Luo Nyanza. Anyalo nyisi ni Ombija kenda kono jowa ma joluo ni wan kaka Raila Odinga no ketwa sirikal ni wasagore igni mang'eny. In fact onge jo mosagore piny ka malo jo Israel ka ok joluo gi Raila Odinga. Kech king'iyo muma wacho ni jo Israel no gore mana 40 something years, joluo gore 59 years. Manyiso ni kane muma ndiko kawuono to Raila Odinga gi joluo ni ndike New Testament gi Old Testament. Koro anyalo kono Ondiek ni ang'eyo ni samoro allowance mare ema osebedo koko wedu maber nikech nitiyo kod ndalo mane wan kocha cha to gine mane gitimore ne giuso sirikal kendo gine mane gitimore ne maber. King'iyo ji mang'eny mane nitiere ndalo chande ka wan kone maandamano kata joluo mane gin go kago press conference against Raila Odinga kendo mane criticize Raila Odinga tiyo gi joluo marach. Sani oginen gilal te mana ng'ama ne noga kapod gonduru en Odoho Widi kende, but Odoho Widi to loso a line mar jowa. Ineno but Ondiek tapano dhi lal kabisa poko lal ko kodugo piyo to dhi lal molal kabisa gi chama. Tanya nyisi ni onge chama mora mora Luo Nyanza mabiro influence Luo Nyanza ka ok Raila Odinga. Gimoro wacho kar ka ni Raila Odinga noluro agency onge kama Raila Odinga noluro agency nikech ka Raila Odinga noluro agency Raila Odinga poko tamo jogi dhi e barabara, poko tamo jogi dhi ka hotel mondo dhi wang'eyo. Gima notimore ni jo agency mane onge chama kata kabila miluongo ni agency joma ne nitiere lweny mar ni line mokwongo mane gore mokwongo ne gin ng'eny ne gin joluo, Luya, Kisii ma supporters mag Raila. Sama Raila Odinga mosore gi Ruto ni pap to jogi no dhi mosin koka joko chako sense ni kare gini ne waonge. Koro anyalo kono Ondiek an kaka kijana wadwa ok anyal pingi nikech ok ber na pingo kaka Ombija in e kijana ma bende dwaro, but kum sani ne wami baba wa Raila Odinga time, wami chama mar ODM time, but kineno ni seting'ori kabisa kendo tiki mupongo lweti kabisa to in dhi mbele nwane mbele.